Obila okumo donjo e bungu ma Shakahola e kinde ma wuoth e alwora mar bunguno bende okum e kind saa 12 odhiambo nyaka saa 12 okinyi. Sani wantiere kamiluongo ni Nyangweso, aora miluongo ni Awach Tende, ma bende pi osemuomo nyaka ute ji kamiluongo ni Bala. Oula mapek omonjo kendo ketho puothe kod udi e gwenge moko Homa Bay. Koro nwa chiwo chik kaka sirikal ni mondo wakung omenda wadhi tiyo gi joma jo Migori ka to gilose Migori ka to wayudo kamano ong'adonwa garama mang'eny kendo omiyo koro wan gomenda matin wanyalo timo gik mamoko. Tend kaunti ma Migori odwoko piny bajed wuoth kaka yor kungo omenda ne chenro mamoko mag kaunti. Machiegni nyako Ramogi, nyinga en George Bati. Weche manyien gin mag kagi kacha. Jatend migawo mar arita ketho kindiki oyango bungu ma Shakahola kaka kar masira kendo kumo wuoth e alworano kochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 12 okinyi. Chikegi ochopo e sama bende oyangore ni ringre ji 5 oyudi e bugni ma oikgie kaka liete odiechieng' ma kawuono. Kum mar wuoth machakore kawuono bende ok oyiene jopiny timo romo ma ok opwodhi e alwora mar bunguno. Agekni ni jopiny dwaro ni nyaka bedo dwaro mondo yudo obok mopwodhi kod komanda mar obila ma Kilifi kapok gidhi alworano kata bago romo moro amora e kinde mag curfew. Kuma kamano bende ne obwogo jofwambo mane otam donjo e bunguno kata obedo ni gisebedo ka gimenyo midhiero ma omako oganda e bungu ma Shakahola. E kindeno bende piny owacho oyango kuonde ma oganda manyo anyuondgi nyalo chope. Mesa mar ndiko nonro mag joma olalo ketie puodho ma Chakama Ranch e gweng' ma Shakahola, kama chielo yudore kama chiegni kod junction mar apaya ma Malindi Salagate. Piny owacho bende ochiwo namba mar ong'we yamo ma inyalo ti godo mar manyo jogo madiponi olal. Piny owacho oseyango moko kuom josiasa masiro njore kod kum mag jamni e gwenge ma pachoka. Ka ogolo ote kawuono e od bura mar Senate, jatend migawo mar arita ngire Kithure Kindiki oyanga achiel kuom josiasa go ne osemaki kendo konyo bila e nonro. Kindiki osingo ni apedha ne achije dhi nyime kendo ibiro chwal giedo ma biro mana dweche machok tok piny owacho chako apedha e gwenge mag nyandwat mar Marokak kalore kod maundu maluwo kuom mag jamni. We have made significant progress in tracking and nailing the masterminds of banditry. I can confidently assure the people of Kenya, we have in our radar a number of politicians of different cadres whose activities have been linked to the support, funding, and encouragement of banditry. We have crucial evidence, some of which was collected at the scene of crime at the attack in Kainuk early in the year, which incriminates political leaders and other people. I want to assure the House that very soon we will have high-profile arraignment of the command of bandits, whether they are civilian commanders, politicians, etc. And we want to build a case that will succeed in court. Duol mochung'ne tayo chenro mag sinema e pachoka KFCB ogolo siem mager ne joma nyiso tipo mag timbe anjao kuonde tudruok mag mbui. KFCB oyango ni gitimo nonro ewi kanda mag anjao malandore e mbui kagilero ni joma oyudi gi kethono inyalo twe kuom higni 2 kata gogi fwai mar omenda maromo Sh200,000. It is illegal to share intimate images or videos of third parties without their consent. We also urge social media operators, online distributors, and exhibitors
to enforce their community guidelines strictly to avoid misuse of their platforms. Moderation of content in their respective platforms must be in alignment with our laws and cultural values. Going forward, it is important to note that the board shall continue to monitor and flag offensive and disturbing audiovisual content and report the same to relevant government agencies and platform operators for appropriate action. Wadhiane nyime nyakoromogi wadonje gwenge ma Homa Bay. Riwruok mar Red Cross bende ma Homa Bay oyango ni thoth gwenge kaunti no oseyudo hinyruok kaluwore kod midhiero mar oula nyaka ne koth chak chwe pacho ka. Coordinator mar Red Cross e kaunti ma Homa Bay Samuel Omondi wacho ni koth madhi nyime osemiyo aoche ma opogore opong' kendo chako donjo e mier kod puothe. Moko kuom jogweng' ma oula osekelo negi midhiero wacho ni kata oting'o jopiny mawuok West Karachuonyo, Wang' Chieng', Lambwe kod gwenge mag Kajwang' e kar chung' od bura Mandhiwa mabende oula oywere cham e puothe. Migawo mar Red Cross sani dhi nyime gi kawo nonro mar jopiny ma pi osedaro e mitgi kendo many kaka inyalo konygi. County kod counties mamoko wasetimo chako timo assessment ka watudore kod county government ma Homa Bay kaachiel kod sirikal mamalo ka watudore gi stakeholders machalo kaka chife gi jomotelo ne kor gwenge. Sani wantiere kamiluongo ni Nyangweso, aora miluongo ni Awach Tende mabende pi osemuomo nyaka uteji kamiluongo ni Bala. Kindeni wadwani mondo watim extensive assessment ka watudore gi migepe mag sirikal, county government disaster department mondo wang'e ni to jowa ohinyore maromo nade to kod kit kony ma ginyalo dwaro to gi kaka wanyalo pango kuma gibedie kinde ma pi omuomo kuonde mane gidake. Luoro mako jodak e alwora ma South Mogirango kaluwore kod barruok kod sinyruok mag udi e alworano. Yangore ni udi moko maromo 84 osebarore ka moko kuomgi oleng'ore kaluwore kod midhiero mar koth kod oula mamuomore gwengego. Jodak kwayo kony mar kar jot ne joma utegi osekethore kaluoro medore ni udi mamoko kidek medo barore kendo hinyo ji. E kindeno jotelo mag kaunti nokwayo oganda mondo obed akicha kaluwore kod koth mapek machwe e alwora ma Mogirango South, Bomachoge, Borabu kod Kitutu Chache. Bende jiwo jok ma gedo mondo mi onyuak paro mar jolony e keto mise motegno e alworago masiko bedo kod senyruok mar lowo e kinde mag koth. Manyumba inaanguka, imesinki, maji nayo, hata macho pia simezinki tu. Sasa tuko na watoto, tuko na wazee hapa, shida mahindi hakuna, chakula hatuna. Sasa mimi ningeomba tu serikali tusaidie, jaribu tu ituhurumie, juu tunakufa. Hatuna hata shule. Hatuna hasa mashule. Tuko na manyumba karibu 84. Zimekuwa damaged completely, yani zile ziko jini. Hata watu wa media wamekuja kusipiga picha na vitu zingine wameziona na macho. Hizi permanent houses zimecrack. Hata wiki imepita landsite iko hapo, sote zimeanguka siko chini. So tunaomba serikali kama kuna usaidizi tupate tent ya kujisaidia, sababu unakuta mtu wako na watoto 5, mama na baba, sometimes unakuta hata njia ya kulala kuna. So tukipata tent na mambo ya chakula hii, mtu angalie vile mtaweza kusaidia wananchi. Tusukume mpaka hii muda wa mvua ifanye nini ipite, ndio mkitafutia sisi wrong solution kama itaweza kusaidiwa. Tumezuru shule 2 hapa, shule ya msingi na shule ya sekondari ambazo tayari zimepata maafa ya mvua na hiyo mtetemeko wa ardhi. Pia katika sehemu hii kuna nyumba binafsi ambazo zimepata hiyo mtetemeko, na ukiona utaona kuna mwenya, kuna ukuta ambazo karibu ziporomoke. Serikali itatuma maafisa wa kusimamia ujenzi katika sehemu hii, na itakuwa wakati mwananchi anataka kujenga nyumba, tutafanya ile appointment, yule engineer anakuja, anapendekeza, ana-inspect, anaangalia kama ile foundation imefika pale mahali inastahili na ni material aina gani ambayo itatumika katika sehemu hii. Engineers and experts come down. We appreciate the role of the Red Cross in picking out this issue, and as we now go back, we want to see what measures can quickly be put in place to address the people who have been affected. Riwruok mar lakteche pacho ka KMPDU okwedo chenro mar keto migawo mar thieth e lwet ji giwegi ka gilero ni
mano ok bi konyo bero sekta mar weche mag thieth. Bende giwacho ni piny owacho ok oketo omenda moromo ne migawo mar thieth, gino mamiyo jotuo madhi e ute mag thieth ahinya mag piny owacho ok yud thieth makare. Giseyo piny owacho kuom keto mano omenda maromo 4.4 ne migawo mar thieth, mopogore kod 15 mane gisesingo. Tamala praga beach onego bedi dhi healthcare. Tido ka igni 22 osekadho to Kenya pok otemo kata dichiel makata higa ni budget mar healthcare en 4.4. Manyiso ni sirkal oket pesa healthcare to gidwa ni ji oyud thieth. Koro mano wacho ni ok nyal timore. Oyudo ka osiptende mag sirkal to gi yedhe mag thieth e sirkal idwa migi ne jok maloso profit. To ma wayudo ka kidtip kotima to joma dhi hinyore gin jopiny. Ni mar sama privatization obede to jopiny ok bedo gi nyalo mar yudo thieth kaka dwarore. Ngata man gi matimo profit keto private hospitals and ngata dwaro profit. It's unfortunate, and I think this has to be addressed by the Kenyan government, that in Kenya it is barely 4.4%, and there's no way universal health coverage can be achieved without adequate funding of health by governments. Privatization is not a solution. Privatization only enriches for-profit corporations. Landruok mar tuo mar malaria e kaunti ma Siaya pod ni malo gatamalo 29 ma kata obedo ni piny owacho oseketo kenge mathoth mag gayo tuono. Coordinator mar malaria e kaunti ma Siaya Eunice Oreri wacho ni tuo mar malaria osebedo ka medore thuolo mar higni 5 mokalo, gima nyiso ni malaria nyoro Siaya kaka imiyo ler kod Simfos Okinda. Kaunti ma Siaya oriwore gi piny mangima e hingo odiochieng' mar tuo malaria odiochieng' manyoro, ka thor mar wachiga ni en tieko chutho tuo mar malaria. Coordinator mar tuo malaria e kaunti ma Siaya Eunice Oreri wacho ni kata obedo ni landruok mar malaria ochung'e 6% kende pacho ka mangima, landruok tuo malaria pod ni malo e kaunti ma Siaya kama ochung'e 29%. Siaya is one of the counties that is contributing to high malaria prevalence in Kenya. In the lake endemic counties, prevalence also vary. But of what to note is that Siaya is the second highest in terms of malaria burden compared to the rest. Jokanyo mag thieth e kaunti ma Siaya oketo chenro mar kedo kod tuo malaria nyaka e gwenge. Malaria is diagnosed and treated up to the household, starting with the community health volunteers. Then those that are severe are the ones that now end up at the hospital. Kara kamano dwaro nitiere mondo med omenda michiwo ne okenge mag kedo gi malaria. My concern when we are making the budget, it is time that we were able to ring fence funds for malaria in the county, so that we are not starved of funds when we want to do implementation in this very, very noble area that we are addressing as a county government. Ijiwo oganda mondo nyuake chenro mag kedo gi malaria kaka ninde bonet ma oketie yadh suna, beto alwora kod keyo pige machokore kod manyo thieth kinde mowinjore. Simfos Okinda, Ramogi TV. Ramogi, mane makelo giko mar weche manyien ma ka gikacho odhiambo ni weche manyien kendo biro ni saa 1 gi saa 3 mar otieno. Erokamano kuom yiero Ramogi TV. Nyinga en George Bati.